leadership mar mon samoro en bende ng'iyo kaka jowetegi deal gi joma dwa loko tendgi. Samoro en bende ng'iyo kaka jogi timore. Dibed ni en influence moya e Kenya ka gi Uganda. Nikech iwacho ni ne en piny mane nitiere kod kwe. Kata kamano en bende samoro osego wang'o ne ok kitimo. Wacho ni an bende karakao. Dobed ni mane matimore. It's unfortunate wa suspect ni mane gima timore. Nikech gik matimore Kenya, Uganda, Tanzania chalo ka gima gidhi together. Wasebedo gi abductions ma e Kenya madhi Tanzania. Joma Tanzanians mobedo abducted in Kenya. Nentie Maria Surungi mano gitemo kao kae. We've seen gik moko kaka BCJ Girigi. We've seen Boniface Mwangi Giri no the Tanzania, and then you saw what happened. Koro wan waparo ni there is a gimoro magiwacho ma is very unfortunate. Nikech watch Tanzania, ka ine CCM, there was no need ni mondo ibed gi problem mar kura. You will always probably win that election. Koro waworo ni ang'o manotimore ni koro bed ni kura ok timre to ini kao 98%. 98%, ai, mano kata kiyudo kata dichiel. Kura ne ababa. Koro waworo ni what happened. It's very unfortunate. But wan gi gik mwase wacho ni wadwani mondo wa push forward e wach Tanzania makiny no. Wawacho ni nyaka owuogi e loka. Nikech nyaka owuogi e gine e kom. Nikech gima timore Wadwani Suluhu owuogi e kom. Yeah, nyaka owuogi e kom. Wan gi gimoro mwa demand. Wawacho ni immediate cessation of all violence, repression and arbitrary arrests. Koro mano ni onge wach ni imako ji arbitrary ni violence maendelea. Nikech violence matimore Tanzania wan wang'e ni from serikal, which is very unfortunate. Mondo wekom, mondo wakau jomoko mondo tim transition administration, mondo wane kaka wadhi forward. There is also detainees manegi kao. Wadwani mondo all those obed released. Nikech that issue, ng'amano kao ma weche maonge richo motimore. To ket ni weche moko ma very unfortunate. Nikori miele mtandao. Mano kori wacho ni treason. It's very unfortunate. That is amazing. Koro wadwani mondo gi disband illegal security formations man kuno to militia style groups. Immediate resignation of and prosecution of police mano timo those arrests mano nego jigo. We want to have that done. Wadwaro guarantee mar security services. To koro wadwaro also cessation of attack on religious communities. There is gima timore kacha. Ni ntie wach ma din mabiro kanyo. Ni nja din makamae koro gikelo wechego. So those kinds of things wadwa ni mondo restoration of full internet mondo bedie, and then support mar independent international investigation under auspices of African Commission and Human Rights, People's Rights and Cooperation from UN. And then we want all Tanzanians everywhere mondo gi document gi woye wechegi, gi organize mondo koro wane kaka wanyalo konyore kacha. So those are the demands ma waseketo kae, to gini wadwa tero ka Tanzanian embassy. Nikech waparo ni we must give solidarity kod wete wagi. Nikech this is a country this was supposed to be one country. In fact, it's very unfortunate we've not reached there. We were supposed to be actually one country. Koro inoni, these are really our brothers and sisters. Koro nyaka wane kaka wakonyore kanyo mondo wane how it is going to move forward. Oyoo Mama Suluhu.